machielo cha. Erokamano ahinya. Wach machielo kopogore koda weche mag yiero, wang'eyo ni IEBC bende nitiere kod ting' mar kiewo. Kendo wang'eyo ni chik bende wacho ni ponono ni keto kuonde chung' od buche manyien onego bed ni magi timore dweche kata dweche 12 motelo ne yiero machielo. To wang'eyo maber ni en kiewo mane onego bed ni osetim gie sani. Bende thuolo no pod nitie? E sechegi to, I mean, logistically ok ane konyalore mondo mi gitim boundary delimitation ma gichak gitim by elections matindo tindo gi, yiero matindo gi, ma gi prepare malong'o for general election. To wang'eyo, waneno kaka piny ochako chwakore ni Kenya ni marwa, we know it, kaka ochako chwakore ni ok ane kama odhi kwego mbele ka. So nyiso ni wadhi gik e election man gi voltage mamalo, to ok apar ni IEBC nyalo yudo thuolo, nikech gima chalo boundary, Okinda wanyisi gima chalo boundary delimitation dwaro notim sama country is very sober, nikech kanyo ema ywaruok bende nitie. Nyalo chik nyalo dwaro ni mondo constituency ni kata kar od bura mari oriw gi machielo nikech ok meet threshold, to kanyo nyalo kelo lweny, nikech ng'ato ka ng'ato ok bi dwaro ni mondo kare ogol. Ng'ato ka ng'ato biro dwaro ni kare otimre nade, obedie mana mikingo matindo tindo. Ka ng'ato dwa yudo mare manyien ema ji biro yie, nikech samoro an gi dwaro mar ni ko ng'at cha nyochanda, koro sani koking ma matin owena kora koni, to koro an ema biro bedo jatelo koni. Mano kende ema gibiro yie. To gima bende IEBC sani nyaka ng'i malong'o, nikech auditing mar IEBC ok ang'e ni osechalo nade, to omenda malach ma kore lach osebedo kadhi outsourcing, gima dho ngere luongo ni outsourcing mar legal services. IEBC, pesa ma gichulo okinde kata lawyers mayalo buche bang' yiero nyalo chopo, according to report manokalo, chopo 4 billion plus. Ka e sechego office Attorney General mochung' ne chike, kata dho ngere luongo ni state law yote, nigi 5 billion or 5.3 as their whole budget for the year, to IEBC legal services kende gi outsource at billion 4.4. So nyiso ni nitie gima rach e yiero cha momiyo watiyo gomenda ma kore lach e, mondo wayud legal services bang' yiero. Magi e kuonde ma IEBC manyien, nikech magi jo team manyien, wa hope ni ginyalo chako on a fresh note ma gi reduce gik ma kamago mondo gibed gomenda moromo timo gik mamoko. Mana.